Jotwech ute twech mapacho ka osemedore gi atamalo 206 mano kowuok jotwech madirom 50,000 higni 3 mokalo nyaka maheo 62,000. Kwan jogo mantiere rimand marito buchegi mondo yal kata kamano bende pod ni malo mamiyo doho mapacho ka kod jokanye migao mariyo timbe oganda timo campaign mar tieko dhogruok jotwech. Achiel kuom yorego en kokalo nono yore mag chiwo rambun kanyakla kod bond. Report mar riwruok mar National Crime Research Institute yango ni thoth jopiny kod obila onge ng'eyo malong'o ewi chike mag rambun. Madwa konyo wang'eyo chikni makare wantiere koda okil mano Sharon Omolo e chenro ni mar mine wacho. Ka Sharon nitiere e studio wa Kisumu. Imore Sharon idhi nade? Oimore ahinya Jain, adhi maber. Erokamano ahinya ma tudri kodwa gi odhiambo ma kawuono. Gima bende thoth ji penjo en pogruok e kind bail gi bond, gino ma bende joluo wacho ni rambun. Inyalo pogona to bail en mane to bond en mane tichiwo gi kinde mage? Abro chako gi bail, Jain. Bail en gino ma inyalo bail en chudo moro amora ma inyalo chiwo mondo mi ng'ano ma bomak ma en either nie station mar obila kata nie doho mondo mi owe. Bail nitie nyadiriyo, chiwo gi obila to nitie michiwo gi doho. Bond on the other hand, Jain, en andiko ma iketo e kind ng'ano ma odine to gi doho mondo mi owe thuolo kapod iyalo buche. To kidhi korka bond, inyalo yudo bond either with surety kata without surety. Kata with surety, surety en kaka jachung'. Inyalo bedo gi jachung' machung'ni mondo mi owe iyal ka intiere gi loko, kata inyalo bedo gi surety, inyalo bedo gi security. Security en chiwo ma inyalo miyo doho ma nyalo chung' e kaka ranyisi ni ibiro biro e court. Ka idok e gik moko ariyo gi Jain, bail inyalo chiw either gi police kata gi doho, lakini bond inyalo mana chiw e doho. Mana ka wadok ir bail ma bende ichiwo go obila, nitiere kuonde moko kata kinde moko iwacho ni e chike mag apaya ahinya kiketho chike mag apaya sama koro obila ma traffic ochungi to do ni nitiere koda ketho. Gi kanyo onyalo ndiko di bail michul gi kanyo koso nyaka idhi e tesend obila kono ema koro ichule? Nyaka idhi e station obila nikech bail inyalo mana mi ng'ano ma oseyud gi keth ka osetim nonro ma nonro moyudore ni onego ochwali e doho. Koro inyalo mi gino gi sano ka irito mar mi ochwali e doho. Lakini gi sano momaki ka porono ni obila oseng'ado ni in gi keth inyalo chwali godo e doho, to inyalo ndikni gino mar inyalo mi bail mar mondo mi ilugi. Gimachielo ma bende ng'ato nyalo penjo ni to gin ketho duto te, nitiere moko ma bende iwacho ni inyamana bi bail, burano ibo winj bang'e, to moko bende nitiere ma ituoni iwacho ni ketho nini duong' kata lich ma nyaka in dinni mane tesend obila. Ere kaka bende ng'iyo ni mendie en keth madwaro bail to moro ni to koro nyaka dinni? Jain, bail ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar yudo. To nitiere achiel, ariyo, adek ma doho nyalo rango mar mondo mi one ni onyalo miyi bail kata bond kata inyalo tuni. Ka wan e station mar obila to onge gi tekono mar yango ni ng'ani anyalo miyo, ng'ani anyalo tuni. Lakini kidhi e doho nitie gik ma doho nyalo rango. Obed ni in gi keth moro amora oyieni mar yudo bail kata bond. Mak mana ni nitie gigo mar doho ng'iyo. Achiel kuom gigo ma doho ng'iyo en ni in kaka ng'ama kwayo bail kata bond inyalo machal nade. In ng'ano manyalo ringo komi bail kata bond malal konono, koso ibiro e court sa asaya ma doho dwaro.
kendo doho nyalo rango ni to in ng'ano ma kowe thuolo ni timo kes ni ka in oko. Inyalo chano jogo monego bed ni chung' kaka joneno e kes koso nyalo bedo chana. Muni awacho kamano nikech ng'ano manyalo bedo a threat to jogo manyalo onego bed ni chung' e kes kaka joneno mabiro chiwo shuhuda e court e kes mar ng'ato. Ka in ng'ano manyalo interfere gi ji aina ok nyal miyi bail kata buok. Mar adek, iyudo ka jomoko otimo keth madongo ma dhano e alwora kata kuonde ma giaye, ji ni kodgi gi chuny lit. Koro iyudo kogolgi to otim gimoro miluongo ni mob justice. Society kata jelo mane kata nyalo por kuom ma hinye ma gibedon. Omiyo ng'ato ainano ka en ng'ano ma samoro security mare ok oyiene mar mondo mi omiye bail kata buok, to doho ok omiye. Mar adek, ka in ng'ano mane osegami, mar ang'wen, ka in ng'ano mane osegami bail kata buok, to ne ok ibiro e doho sano mane dwarore ni mondo ibi, to doho ok yot mar mondo mi omiyi bail kata buok. Mar abich, jael, ka in ng'ama nitiere gi criminal record marach, ing'iyo timo keth kod gi kod, nyiso ni samumi bail kata buok, in kidok to ichaki yudi gi makosa moro, ichaki goki, ichaki kwayo kendo bail kata buok. Ng'ato ainano doho ok nyal miyi nikech ichal ng'ama kowe thuolo kidhi mar mondo mi imed timo keth. Koro doho wacho ni afadhali waketi ka mondo mi kik imed chwanyo ji kata timo anjawo oko kacha. Manyiso ni ing'iyo timbe ng'ato, ing'iyo ni to in repeat offender, in ng'ano ma bende sik ketho chik, ng'ama kamano koro ok nyal mi bail kata bond. Ng'ama kamano ok yot mar mondo mi kot miye bail kata bond nikech mago e gigo mag court rango. Nyiso ni sama omi ng'ato bail kata bond, nitiere gigo ma bende the court expect ni mondo otim. Nitiere expectation ma doho ni godo kuom. Doho expect ni ibed ng'ano man gi bona, kik injaw ji, kik ibed ng'ano ma kelo ni ti medo timo anjaw, kik iringi, ibedo ng'ano machal ng'ama loyo. Sasa midwari tibiro, ibedo ng'ano man gi bona, imed timo anjaw. Erokamano ahinya. Kaito bende koro sama koro wuoye wach bond ni, wacho ni thothne en gino ma bende court timo, to iwacho ni onyalo biro kaluwore koda oboke ma intiere godo. Bond ni sama koro oket nigo kata omigo e court, ang'o gini ma inyalo keto mondo okonyi? Mano koro wawacho ni security. Chiwo minyalo miyo court mondo owe thuolo. Inyalo bedo gi payslip, inyalo mar ng'atno ma nitiere employment mar sirikal kata recognized private institution. Ok inyal bedo ni ichiwo ne court. Wawuondre ni nitie kata mama pima kiosk. Wawuondre ni gin gi payslip. Ng'ato ainano ok nyal wuoyo ni kawo payslip ne nitiere doho to doho golo ng'ano odini mano ok nyalre. Either in civil servant kata ng'ano matiyo gi recognized private institution. Mar ariyo, inyalo keto title deed mar law. Mar adek, bende inyalo keto logbook mar mtoka kata mar pikipiki. Lakini sami keto gi jael, nitiere giko mabe dwarore. Ok inyal biro gi title deed, for example, kata logbook mora mora to doho yieni. Number one, wuon title deed ema nyaka chiwe e court. Kitambulisho mar wuon title deed no nyaka bedi. Mar adek, nyaka bede ni nitiere research nikech inyalo chiwo title deed ma samoro ne osebedo transferred to ng'eny ng'ama chielo. Omiyo magi gik ma nyaka ibed godo mondo court omi thuolo mar oko gi surety. Atimo mos Sharon, mana kaka iwacho kanyo ni nyaka obed payslip, to ok en payslip ma ng'ata ng'ata, en jalno ero ma bende tiyo gi sirikal kata
organization riwruok moro amora ma bende piny owacho puodho. Koro mae an kaka ng'iye en mano ma bende miyo joma moko pe kata oweyo jomoko oko. Nikech jogo eko nitie gi jogi matiyo gi sirikal inya yudo ka tin kabisa. Koro ne joma onge payslip mano mar joma tiyo gi piny owacho, gin koro gidong kanye, nikech kata ibo yudo ni mondo ng'ato yud logbook mar gari kata ng'ato yud kata title deed mar lo, pek nitiere. Gik moko adek gi ing'iyo ka gima weyo jomoko chien mowinjo bed ni yudo rambun kata bond ni. Paul, aparo ni wach homa ma bende dhi mbele gi kinde ni atimo mos Sharon Kanyero ka bende pod omodho pi kanyo, mana ler ma bende pod wamedo chiwo kata twak ma wantiere godo ewi twak ni mar ler ewi rambun ma bende ichiwo tichiwe nade, ting' mari kaka jalno ero ma bende nitiere koda ng'at motwe kata diponi in owuon inyalo bedo ni idhi ataro mar chik tiyudori kachacha. Chikegi gin mago eko ma bende nyalo konyi mondo ing'e ratiro mari ewi rambun, ka bende rabundo kosemiyi ibende intiere koda ting' ma bende nyaka ikaw mondo piny owacho kik bed ni koro luwi ni in achich ma koro ilaw kod sirikal. Sharon, ka intiere kare to wanyalo dok iri. Mana wach ma mil medo leronwa e wach mar payslip ni. Ne wawacho ni jogo ma samoro ok nyal bedo gi access to ng'ano man en jatich sirikal kata ng'ano matiyo e recognized private institution, nitiere gimoro miluongo ni cash bill. Cash bill en pesa minyalo deposit e court mondo mi doho owe thuolo itim case ka itiyo. Cash bill ni ichiwe kaluwore gi makosa mitimo. Wawuondre ni omaki gi keth mar wano nyamburko ma en wat kata tulo. Ibiro kwayi mondo iket deposit mar cash bill malure gi ketho ma oyudi godo. Ok nyal yudi gi ketho mar kwano ma en wat 2,000 tikwayi ni mondo mi iket cash bill e court ma en wat 100,000. En gima nyaka bed commensurate kata nyaka lingana gi ketho ma oyudi godo kaka ng'ano. Kower wach mar security, ne wawacho bende ni nitiere surety. Surety bende inyalo tigo gi jogo maonge gi access to anybody mantiere recognized employment gi recognized institution kata public service. Jachung', surety en jachung'. Ng'ano manyalo biro e court masingre ni sa asaya midwari e court, obiro hakikisha ni biro kendo ichopo miyalo case ni nyaka chieng' moro orumo. Surety bende ok en ng'ata manyalo bedo surety. Nitie gigo ma court rango kapok okawo ng'ato kaka surety mar wadgi. Nyaka obed ng'ano manitiere ma en ng'ama ng'ongo, a person of age 18 years and above. Nyaka obed ng'ano ma bende nigi akili man kare. Ok inyal kawo ng'ano ma wiye chal ma odengre matin tikelo mondo obed kaka surety mari. Mar adek, nyaka obed a Kenyan citizen, nyaka obed ja-Kenya. Ok inyal kawo foreigner tikele mar mondo obed surety mar ng'ato e court. Momiyo gigo irango en nikech sama ibedo kaka surety, ichal ng'ama timo andike gi court. To ile ka pile ng'ama timo andike gi wadgi, nyaka i understand ni gimidonjo e gima chal nade, nikech sa moro amora ma ng'ano michung'o ne kaka surety ok nyal yudo, to in emimanyi. Yes. Nyaka understand ni en gino aina mane midonje, emomiyo gik moko ainago requirements go nyaka bedi. Mago gik makos. Erokamano ahinya. Sharon, ka watieko, sama koro buchi orumo, awach ni koro oweyi kata otweyi, pesani, surety ma bende chiwo kata documents ma bende iweyo gi sirikal, ibo duogni kosango matimore gi dakika achiel ka watieko. Situations in adek child, nitiere kar surety, nitiere security, to nitiere gi cash bill. Sama kes orumo, kes nyalo rumo nyadi riyo.
onyalo rumo ni owe mano maki kata onyalo rumo ni oyudi gi keth itumi. Koro wawach ni oyud ni ionge gi keth iweyi. Koyud kionge gi keth iweyi, nyiso ni surety nyaka bed discharge, igonye thuolo. Koro onge gino matweye gi case ni kata gido. The same thing bende timore gi security nyaka bed discharge. Gino manikete court, obed title deed, obed logbook, iduoke ne wuon. Mar adek en cash bail. Cash bail samo yudi ni onge gi ketho kata samo iweyi. Cash bail iduoke. Erokamano. Atimo mosero kamano inyisa ni sawa oserumo kendo weche mamoko winjo bed ni koro donjo gi sani. Kata kamano mana kaka ni wacho weche mang'eny ewi rambuni pod nitiere ma wanyalo bedo ni walose wago erokamano maduong' mondo yudo thuolo mar mana chako nwa tok makamendi e weche mag rambuna. Geno ni pod wadhi yudo thuolo mamoko e kinde mabiro mbele mondo wamed dhi nyime koda twak machalo koda mendie. Mano kanyero okil Sharon Omolo mabende leronwa matut ewi wach mar rambun mano bail kata bonda mabende ichiwo kaluwore koda sirkal kata chike ma pacho kendie. Kawaduogo to wadhi nyime koda weche mamoko.